Warwako kende chenro mar Ramogi kaendi ni kweth jolony mawuok e kar chung' od bura ma Kasipul onyiso duond bura mar ODM mondo kik gitem chuno jodak e kar chung' od burano gi jachung' moro amora e yiero madundo ma ibago ma ibiro tim dwe mar 11 higa mwantiere ni. Gikoni ODM nyaka tim welo mar jochung' e yo maratiro. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler. E kinde ma josiasa molap dhogi ndong' ne kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibago dwe mar 11 higa ni dhi nyime gi kisera mar ombulu e gwenge mopogore ka chud bura ma Kasipul motelo ne welo mar ng'atno madhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM e yierono. Moko kuom jolony e ka chud bura ma Kasipul onyiso tend duond bura mar ODM mondo kik chungi gi jalar kom od burano ka otelnegi kod Tom Okoko. Gikone duond bura mar ODM mondo bi ota welo margi yo ma oyanga maonge mibadhi e chenrono ka giwacho ni gin kod luoro ni poni ODM okotimo welo makare to nyalo go chuny jogo ombulu ma Kasipul. Ok wadwar ni candidate moro bedo forced on the electorate ma Kasipul. To nikech magi emomiyo Okoko osebedo ka in the past picking candidates through systems of ma otime nomination ma ODM miya ng'ama gine magiyiero otiko. Wach miyo ng'ato otiko Kasipul ka wang' ni ok wadwar ni mondo ODM otim makosa ni gimiyo wa candidate. Wan jo Kasipul wiwa ler kendo wan gi yowuotwa mochung'. Wadwaro ni mondo jo Kasipul owene gi thuolo mondo giyier ng'at ma gidwaro. Giwe jopiny mondo tiko oyud gi ng'ama jopiny dwaro, ok ng'ama gine magichuno wago. Kane gilose romo margi e boma ma Oyugis ne gikone jotelo mag ODM mondo kidonjore wach yiero ma Kasipul kata yiengore kuom jachung' moro e yiero madundono ka giwacho ni mano nyalo go chuny johera mag ODM e ka chud bura ma Kasipul. Onego bed ni ODM kaka party osenyisowa ni gidhi timo gik moko nang'o. To kaluwore gi kaka jakom mar party ma Homa Bay ma Kenya mzima okawo stand ne kuom ng'at achiel miyo jo mochungi te ok nigi geno. To jowa mochungi te kapok olornegi mar dhi independent wabro bedo piny kaka jo mochung' to wa decide ka party ok decide on gimonego tim. King'iyo Kasipul kaka wuono tibro yudo ka ji mang'eny nyicho wuok modhi e UDA mana nikech gik matimore e party maglalo geno kuom jopiny. Bende gijiwo tend duond bura mar ODM mondo rotimo welo mar jachung' makoro dhi fwadho bandera mar duond bura ne yiero madundono mondo mi jochung' kik bed kod kibaji ka thuolo mar welo rumo. Wadwaro ni mondo chamo maber mwahero mar ODM mondo mi wadhe ODM calendars for primaries. Ok wadwa ni wakuod wi the right honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga kadipo ni ng'ato nyalo dhi gi party mopogore gi party mosebedo kwa support. To kagi dagi to juma tok election unune ka Kasipul ka bondo odisappoint. Nyaka sani ji moinga paro osenyiso dwaro margi mar dhi laro kom od bura ma Kasipul. Tarik 27 dwe mar 11 higa ni endi jodak e ka chud bura ma Kasipul biro dhi debe ka giyiero jadu bura manyien bang' tho ma jadu bura machon ma Kasipul ong'ondo were. Jogo eko mane sektas mopogore ka chud bura ma Kasipul kaendi dwani mondo duond bura mar ODM obi otim yiero makare e kinde jotelo makoro wuok oko kalado kom od bura ma Kasipul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bodaboda e boma ma Oyugis onyis mondo ti kanyakla kuom yore mag kedo gi timbe mag